2009 e kaunti ma Kisumu dhi nyime kod yudo tiegruok mondo giyud lony mar chwalo thieth kod hocho mowinjore ne jotuo e kor gwenge kapok gichwalo mangimagi ni kama rach mondo dhi one lakteche e kuonde yudo thieth mamoko. Jatelo mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni oyango ni tiegruok ma kamago owinjore omi Nyamreche e yo malong'o mondo konye kelo yot kotenore kod chwalo chenro mag thieth kod puonjo oganda e wi weche thieth e gwenge. Mudhoni olero ni mano notimore kaka dwarore, to sekta mar thieth biro goyo ndama ma wadwaro e yor thieth. Magi owacho e kinde manolimo kaunti ma Kisumu mar chuo e wang'e kaka chenro go mar tiegruok mag Nyamreche dhi mbele e centers adek e kaunti no. Bang' ma to dhi Kakamega. Community health promoters across the country, and later on during the summit we added another 7,800. So in total the number of community health promoters on the ground is 107,080 across the country. In Kisumu specifically we have about 2,900 community health promoters. To realize these things are not just something you can wake up one day and know them. It is paramount and it is important that the community health promoter is trained extensively, intensively, so that they are able to cascade the same information, health promotion at the bottom of the pyramid. Today we have about 2-3 training centers in Kisumu, and for my work right now is to ensure that the real job is being done on the ground.